Ntiere paro mabendo gai mar ODM Raila Odinga nocholo odiochieng' manyoro mar lalruok. Bende siro? An mokwongo an achiel kuom jogo mano opingo lokruok mar maandamano kanyiso osiepa Owidi. To na ok apinge, inyalo paro ni kachako wuoyo ka wacho ni chik mar mitayogo ng'anyo mar 1952 dwaro loka. But ineno ka ing'eni sama idwa loko gimoro to nitie crisis, to atmosphere already nigi poison e iye. Koro sani ok wan gi frame of mind minyalo kelo lokruok kaka manyo pasaris. Koro the first problem ne en timing. Ni to dwa time e samane. Itime sama jomoko pok oiko jogi monegi gi magina. Kose dwa time sama ji nigi paro mar loko chikno ma ok ging'iyo ni aloke nikech ng'ane gi ng'ane. Koro gik mane gitemo timo kaka kia ng'anyo ikulu kama rais odake, ng'anyo bunge and so on, magi keto nyaka barbed wire, razor wire. Mano chiwo ranyisi marach. Nekech ideally nyaka ne Kenya chakre onge chieng' ma jopiny osewuok achiel kachiel ni gidwa dhi ikulu. Koro ang'o miyo gitimo mano sani? En ich wang' mane momiyo koro gidwa bedo extreme ma osiepani nowacho earlier. Koro we need to address those things nekech piny jo Kenya nyaka nene kata ndalo mane wang'anyo ne wan gi issue gi MPs, wasedhi nyaka kuno ganguro giremo mwachalo gimo wanyiso ni MPs chalo opogo ganguro tek. But ne ok waturo anything, ne ok wadonje bunge, ne ok watimo mago. Koro ang'o momiyo jo rowere masani nigi ich wang', and I think jok mane school kaka osiepani can help us to research on those issues. Kadoke wache jaduong' Raila Odinga, ane achiel kuom jogo mag joriwruok mag oganda mano ochwalo wach mar BBI. To nachwalo BBI nekech ing'eni nyalo bedo gi gik mondik mabeyo gi e chik maduong' morito Kenya ka. Inyalo bedo kata gi chike mamoko mosiro chik maduong'no. To mano ok nyis ni gigo biro timore. Chik maduong'no gi chike matindogi keto mana foundation. To nitie gik moko mang'eny ma mondo paro mabeyo beyo man ga chik maduong' gi ma chike matindogi mondo timre biro dwaro political will. Ka jo Kenya kuomero gi nowuok higa mar 2022 magi dhi gi yiero William Samoei Ruto. Mago shortcomings mag democracy. Koro ka gin gi issue mag gi Ruto, to mago are part of the challenges mag democracy. But koro nyaka wakonyi William Samoei Ruto mondo ta Kenya kuom higni 5 mane jo Kenya miyego. Ka higni 5 go rumo, obiro duogo pap kendo gi joma moko, kata jo Kenya biro wacho ni okay, in isebede tijini, koro watimo ni assessment, wami report card, kata wang'iyo gi paro ma jok mobiro wuok gi nitiere go. Koro gima ne jaduong' Raila wacho no is the way to go, and achiel kuom gigo manomiya support BBI nekech jok mane pingo BBI ne wacho ni Ruto should implement the constitution. But we also know ni Ruto as a person achiel kuom jok mane opingo katiba no. Koro he may not necessarily believe in everything manie chik no, but because jopiny nowuok karombgi, mamoko noturo nyaka fence mar Kasarani kadwa donjo kama ne Ruto ka chame muma modonjo gi office. Jok masani koro ok dware mawacho one time ki. Be jogo tumane oturo fence. Yes. Koro kane gidare donjo kamano, to gik moko setimore kaka timore ni. Nyicha ane studio achiel kuom studio kama wacho ne Jensi, ne gi Jensi ka, nyiso gi niya, unyalo bedo gi chwang' ndi. Lakini adwa ni udhu bed piny mondo parane malong'o. Ka diere be odwa dhi nyaka State House. Nikech State House kanyo jopiny omiyo Ruto arita moro ma arita no kethore ma gimoro timore ne president, to wan jopiny openjo jok mane waketo no rit Ruto. Gi vyombo tema ne wamiyogi ne ni kanye, mama no en makosa. Koro nyicha nyiso ge ni unyalo bedo gi chwang', lakini paro muse bedo go ni udwa ng'anyo nyaka ikulu ni. Udhu pare malong'o nekech kuchocho to koro yiene gi yawo magina no. To ken magina mo magitiyo go e ndara cha, en moro machwer ka koth. Makoro kata ka ji ohinyore kuno, to ji biro wacho ni adier kuma no dwa dhieno. To kata office en kar dak.
ting'e sama idhi imonjo ng'ato kar dak koro nyalo wacho ni I did it in self defense and so on. Koro anapuoyo gima nyo jaduong' Raila wacho ni historia wa mar kaka jo Kenya wasebedo ni samoro wang'anyo kamano, to ng'anyo is not an end in itself. Ng'anyo no en wacho niya wadwa ni wago mbaka to ng'ama dwa go mbaka odagi. Koro ng'anyo mondo ukele mesa mar go mbaka. And Raila's proposed ni okay, waseng'anyo ya kutosha, en kaka ng'ama samoro nigi thuolo kendo yudo thuolo mar wuoyo gi president. Onyanyiso president nikech en gi influence ni neno kama koro chope. Koro nyaka wagudu iwa piny. And waseneno kama notimore mang'eny. Waneno NADCO, waseneno BBI. En mana ni jok masani koro gokoko gi ema nopingo BBI. Koro sani giwuok ni corruption ni e judiciary. Yet BBI nenigi no proposed solution. Koro ariwo lwedo duol mane jaduong' Raila wacho nikech as a country wang'eyo ga ni progress mwase make historically is incremental. Revolution moko ma ji wacho gi ni kia one time kia gidhi wadhi state house gidhi golo rais. Yes, gisetimore pinje maka moko, to pinje ma gisetimore go osetimore nikech rais mag pinje go ji wacho Arab Spring. Ker ma pinje go duto no sebudhi ofisi ni kia 20 30. Ruto is just 2 years, barely 2 years in office. Koro context masani ma Kenya ka does not warrant gima gitelo ni gidhi pudha rais kato giparo no dhi wuoka kendo nyaneno ka rais be wang'e kare ng'ama wang'e ngoro penyo gini udwa na awuogi nyisa uru ka kudwa na awuogi and so on and so forth. Of course waneno ka ji ogolo nyaka a sample mag resignation letter kaka Ruto do wuok office, but mano is easier said than done. Koro ana ajiwo lwedo nochopo kama koro ng'anyo ni can no longer be sustained. And if the authorities are ready to dialogue, let us take advantage of that. Ndalo mane ji otimo ng'anyo mar 2024, rais owuon no propose, and I would encourage